muoch onge kaka weche nyalo bedo makare. Jodak mawuok Kabonyo Kanyagwal sub-county ma Kadibo e county ma Kisumu kwayo konyruok mochwere kotenre kod midhiero mar oula mikelo kod ng'ok mar nam mar Lolwe e alwora no magiyango ni nyaka gie sani gwenge maromo 3 e wodno oseyudo hinyruok gino ma oseweyo familia ma hawa 3,000 ka osedari miechgi. Millicent Adhiambo miyowa ler ewi wachni. Area ni en koro chalo kaka nam ma Mombasa. Odok gokinyi sakre saa 5 oduogo. Igo kethre mang'eny, utwa mukore makaka nyadok e udi onge. Kombi olal mabati olalipi. E gweng' Mandure ward ma Kabonyo Kanyagwal sub-county ma Kadibo, wayudo familia mayo 166 kodhungore gi Otundo e Karjot miluongo ni Adult Resort Rescue Center toko ula mikelo kod ng'ok mar nam Lolwe darogi e miechgi. Otundo magi jotego bende pio heo machuno ni nyaka pok pi ka koth ochwe oko mar witato Otundo go. Mae chal mar skund primary kod sekondar ma Odienya kaka chiel kuom skunde 5 ma midhiero mar ng'ok mar nam Lolwe orocho e weche somo. Achiel kuom skundego mar jigiwegi ma iluongo ni Abisalom Welma ECD Center Academy ochuno moguro Otundo magiketo e nyithindo mondo somo odhi nyime. Jodak yango midhiero mopogre magisebedo ka gikaloe nikech ng'ok mar nam Lolwe. Peknika kendo dhano nigi chandruok ka mapok odwaro yudi. Area ni nyicho pure. Pi obiro mokao puothe te. Masani kaka ji konyre onge. Wan kod tandarua mane jo Red Cross omiyowa. Ema wadhi Obaso wayudo lo moro, wuon lo no konyowa gi lo moro matin. Ema ji odhugore kanyo endo. Pi oketho kanisni te manyichi leme. Skul oter mabor. Skunde 5 mane pi ogolo ka egi. Oter mabor ma nyithindo matindo tindo gi ok nyal chopi. Wawinjo matek. Nyithindo obete dala gi jonyuol. Wan kaka jopuonj ok wanyal puonjo nikech nyithindo ok bi maber. Pi odara ka wuok ndoro. Sani endi awuogi gigage makata kuma dhiye onge. Nicho konywa gi ten moko ka. Ten no pi oingo maka koth ochwe to nyuore gi gik moko te to an gi nyithindo. Onge gima nyalo timo. Wan joma dongo waseinyore kabisa e Otundo ni. Otundo ni no koth obiro ka mang'eny gi pi monego wa ma ja 5 poni e michari. To an man kani atuo makaka timra onge. Abeda dhot nyikwaya gi moya chieng' nyaka sani. Kwayo margi maduong' ne sirikal e kedo gi midhiero mar ng'ok mar nam Lolwe e magi. Gin ji 5 mapok waiko ni michari kamidhi iki poro tamore kwadhi kwaka ok nyal ikigi. Pi bok wanyal kunyo waonge kata wes wanyalo kunyo nwa ng'ato golo to dino. Omiyo wan wakwayo niko kunyali no pigni manwa ulo kamoro monyalo dhigede minyalo ikie jowa. Jonyuol be ok nyal tulo fi mag skunde giwegi go nikech pesa onge. Puothe onime pi mane jonyuol yuto go. Nam be ok nyal dhire nikech yo maber minyalo luwo onge. Koro wakwayo mana sirikal mondo konywa mondo wayud kaka wanyalo konyo nyithiwagi nikech skul to dhi mbele. To ka nyathi obete dhot onge kony moro maginyalo yudo maber e yor somo. Koro wakwayo sirikal mondo donje wachini endi nikech ok wang'eyo ni tuo bro dok karang'o e miechwa masani koro namo kawe gi endi okawni. Koro giwuo gi jo Uganda kata mna jo Ethiopia modino wang' River Nile mondo mi aora no oter pi mondo mi Lake Victoria obed kaka ne en chon. Kama serikali inaweza kutuwekea gabions ama dikes, atujenge dikes from Dunga hadi Sangorota, at least itazuia maji isikuje huku. Mae achiel kuom skunde 5 e alworani ma midhiero mar pi osemono weche somo dhi nyime nyaka ne tam mar 2 chakre kaluwore kod ng'ok mar nam Lolwe. Jopiny ma 3,000 ma pigni osehinyo koro wuok oko mar kwayo piny owacho mondo kelnegi resruok mapiyo mondo giyud kaka ginyalo konyore kaachiel kod nyithindegi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kabonyo Kanyagwal, Kisumu County.